tije matin mar kelo tesegi. Post mar speaker ok nyoro nyo ng'ato chiachia kawuono nadwa dhi bedo speaker. Nyaka ibed kod ikruok maber. To kaka ikruok maber kaluwore kod katiba ma Kenya manene wakalo 2010, nitiere otese moko midwaro gin karibu 6 kaka otas mar KRA, good conduct, CRB, help, gigi duto. Ong'ere ni kidwaro gimoro e sirikal nyaka ibed kod otesegi ka gin ready. Gimoro kaka certificate of good conduct ok en gima dang' idhi jazo sani tichwe misano. En gimoro ma seche moko kidhi timi date ni wami date machieng' makama. Omiyo yiero ma Kenya ok ne en yiero manyobira apoya. En yiero mane ji ong'eyo ni yiero biro bede. To an adwaro kom speaker kata adwaro komani. Koro ka ng'eyo ni adwaro speaker, especially jago ma sani koro claim no en speaker mogik to gigi duto ng'e gite. Ma en monego bedi japuonj mar ng'ata ng'ata madwa bedo speaker, ni kidwa bedo speaker bed godo 1 2 3 4. Omiyo mano